Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche mamoko Karamogi moko e kaunti ma Migori en ni moko kuom jotend kanise kaunti no koro dok ne jatend piny William Ruto e wi chenro mag dongruok ma osebedo ka otimo e pacho kaka giwacho ni otemo matek kaka nyalore mar chopo singo manoketo ne oganda jo Kenya e kinde kisera mag ombulu. Kane otelo kod Bishop George Odera mar The Power in the Blood of Jesus Christ Gospel, bende ne owacho ni jatend piny nyalo bedo ni pok ochopo singo duto ma yande ne oketo ne jo Kenya mana nikech weche moko matin mak mana ni kanisa kod jo Kenya duto nego beni koro chiwo thuolo ma oromo ne jatend piny mondo mi koro chop singo mar tieko dongruoge mane ochako. Kowuok kaunti ma Migori, Jojuma giler mathoth e wachni. Jotend kanisa ni kao tele kod Bishop George Odera mar kanisa mar Power in the Blood of Jesus Christ Gospel wanja jatend piny Kenya William Ruto nitie kod nyalo mar chopo singo obene ne osingo jo piny Kenya. Kata kamano bedo ni koro jo Kenya poko mi thuolo makare mati ema micheno mag dongruok koro pod digni. Odera wacho ni ber ka jo Kenya ma otiyo ten kanisni koro mi jatend piny Kenya thuolo makare mondo dhi nyime kod tich mare mokse e kinde ka kinde. President koka nigi higa ariyo kende e ofis. Wamiuru president thuolo mondo ti. Wambayo utero president garaka kata mana wan mwawuoyo gi madang keti ng'ate kom sane ni koro mondo ti dang eyudo mna ka ibede in jaricho. Onge ng'ama ber, Nyasaye maber. To onge kaka dang wawacho ni president in koro tiatia gik moko te onego chop kare. Wamiye time, wamiye thuolo mondo rais oti. Rais en ng'ama ohero Nyasaye kendo kik wa treat rais ka ng'ama ok ng'ama kia Nyasaye. Mae nosi kod Unita Magak mane wani kaka jo Kenya ber ka koro chiwo thuolo ni jotelogo moyie duto moti jatend piny Kenya mondo giyud thuolo mar tiyo ni oganda. Koro samu wacho ni ojam riembo nadi to une mono uwacho ni Ruto ber mondo omi tich mondo dhi oti nikech ong'ama ber to seche mono ng'is uwacho kamano nomiyo nyaka pesa kendo nogolunu sadaka. Sani ka koro dhi mbele ni koro orach wan jodolo onego warit lewa, onego warit dhowa. Bio jaduong' William Ruto en ng'ama ber kabisa. Magak bende ne wacho ne kanisni bende koro nyaka chung'e adiere ka omedo ni e kinde mane manyombulu e higa mar 2022 thoth jotend kanisni ne ochung' motegno kod jatend piny Kenya masani ka bende owuoro gimomiyo moko kuomgi nyaka sani koloko chung' margi kendo gitiyo mana tich mar jatend piny Kenya. Jaduong' William Ruto ma president marwa jopiny ema pok owene thuolo gidiye mondo emomiyo pod gineno ni ok oti. Tong' deno wene nafas mondo opar gik mono ndiko ke sama nuwuoyo gigo ne karande ne ndikone en gi gige logbook. Samu wene nafas ubro yudo ka wechego obro paro gi kendo obro timo gi maber. Kech uwacho ni ojakuo, ojam riembo to higa ndalo bane pok orumo. Sani koka en gi higni 2, pod odong' higni 3 dako weyo mondo ike mondo rum. Ne Nyakalondo mar Moikuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Okil Kamaloka moro mawuok e gwenge mag Mombasa mabende tudo gi kuo mar omenda maromo $17 ma iwacho ni ne okwalo kawuok kuom jal mane oyalo ne odiochieng' kawuono biro ng'e chung' mare. Okil Kamaloka ma iluongo ni Sheila Nthaka ma iwacho ni ne omayo jal mabende noyalo ne bura omenda no ne otimo ketho makamano e kind tarik 17 mar dwe mar 2 kaachiel kod tarik 23 mar dwe mar 7 ma higani e gwenge mag Mvita. Osman Mohamud bende koro itudo kod ketho mar bedo ni ne ochiwo ochek mar omenda maromo $900,000 ne mondo mi koro ne chul bath gowino. Kata kamano report yango ni e bengi ne to ne omenda no onge. Ne odagi ketho go duto e nyim jayal buche Rita Oraro mabende koro nokwayo mondo mi koro ne weye gi labun. Makmana ni koro jamin buche mag oganda ka hotel negi kod Yasir Mohamed dwaro mondo mi ka ichiwo ne bond to ochul mana bond kata labun mar omenda marom gi mano mabende wachore ni ne omayo jal mano yalo ne bura. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.